Rawere mapacho kaka uono bedo e opara manyime hingo odiochieng' mar Sabasaba ma en odiochieng' rapar ma joma nokedo ne demokrasia mar piny Kenya. E nyasi ma kawuono, rawere noromo e alap ma Uhuru Park e bwo Nairobi mar timo rapar ne jowetegi manyocha onegi ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda. Familia mar rawere manyocha onegi noyudo thuolo mar riwore kanyakla kendo omigi jip kod hocho. Jafwambo marwa Walter Nyambaga ne nitiere nyasino kendo olosona ripodno e yo machal kod mare. E kar bagorombe ma Uhuru Park Nairobi, oganda makwar pie kendo ging'ino miel rang'iny mopogore opogore mar dhialo odiochieng' mar Sabasaba. Odiochieng' mane gimiyo pek mar dhialo rowere manyocha owito ngimagi e kinde ng'anyo mar tarik 20 to kod tarik 25 mar dwe mokalo. Ka giting'o mafua makwar to kod bendera mar Kenya kod msalaba mondike nyinge mag rowere mane obilo kilo kod magina. Kendo giyango chir mar rowere mane ni opara manyime mar kedo ne Kenya. So tumekuja hapa kama majenzi kumboleza fellows wetu wenye walienda, unaona? Hao watu, hao ni maheroes kwetu kabisa. Wabiro mondo mi waserke ka kendo wakugi jowetu amanonegi e maandamano mokalo. Familia mag jok mane oyudo lal, mangima maganyuola magi, bende oyudo thuolo mar loso ka ginyiso kit lit magin godo kaka familia. Ndio nilikuja kumtafuta Kenyatta. Mimi nikadhani hata si mtu ati ameumia, labda ameshikwa, nilidhani ameshikwa. Nikamkosa police station, nikaenda direct to Kenyatta. Nikamkosa, nikaamua kwenda City. Huko City ndio kwenye nilimpata. Kajo thumbe maromo 30 ne oyudo thuolo mar moro oganda. I wrote that song 10 years ago, and the same things I was crying about in the song are the same things Gen Z is crying about right now. And when I wrote that song, Gen Z was in primary school. To tell you that we are not out of the woods. Kwa hivyo yani hiyo change ikuje kama si sasa hivi. Rowere mag Gen Z go bende okone jatend piny William Ruto mondo ng'wan piende ne kendo wuok e telo kata timo lokruok e kitend Kenya Kwanza. Ka rowere go sundo sirikal mar kawo okang' mar tieko mibadhi kendo bende weyo tiarietha kod pesa mag usuru. We saw people fighting for the second liberation. They set an end to the one-party state, to authoritarianism. And now this generation have reclaimed that spirit to say that they want a transparent, a democratic, and a responsive government. Egikone sirikal mondo wetio kod teko mathoth kum jopiny matayo ratichgi e yor ng'anyo. We buried someone called Andrew Mwasasi. He's 36 years old, and it's such a painful thing to witness how the families were reacting to that. It's really painful, so emotional. Familia go bende oriedo pichni mag familia margi ka ginyiso kit kuyo magin gode chunygi. Ne giyudo thuolo mar kwedo okang' mamalo kaka obila ne odonjore kodgi kendo rodhogi adua. Tunaambia makarao, we are their kids by the way, and we are watching, the world is watching. Kitu yoyote wanafanya illegally au wase wote tunawajua. Hatuta do an eye for an eye, but we will do it with the law. Kata kamano, lwasi olokore ka bende piwang' ne mole wang' familia mathoth e kinde mar riwruok makene ratiro mag oganda the Kenya National Commission for Human Rights. Ne oyango ni maromo ji 41 ne owito ngimagi kotenore kod ng'anyo. Kwayo magi kuom sirikal ne en mar yudo ratiro. Ipo ndo kuja mali kama hapa. Mimi kitu mimi ningesema hii umoja nyao vijana wako nayo iendelee tu hivyo hivyo. Mpaka chenye watu wanatafuta waipate, haki ipatikane. E kindeno bende rita kwe ne oriedie boma. Karangach madonjo kare jot mar jatend piny ne olor kod obila e geche mag lweny. Bende odi na paya molor od bura kaka romo mar KCC to kod mano madonjo e doho maduong' pacho ka Supreme Court bende e odin. Jakoroboka jogi higni 30 mosekalo tok jotelo mopogore opogore wuok oko mar kedo adwa teng'a ne thulo oko telo madwaro mana duond bura achiel. Lokruok mosebede nyaka chop sechegi en ni rowere mosewuok oko ka kedo adwa teng'a en ni dwaro lokruok e telo makare, kedo adwa teng'a kod mibadhi kanyakla kod neno ni ok oti kod pesa arietha mag piny owacho. E lach mar Sabasaba, odiochieng'no kitudo kod kaka rowere dhi nyime kod kedo ema kelo geno ni lokruok nyalo bede makare. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.